ndiko kata no winjiro bed mana ne owachi ni one of the things no winjiro constitute IBC. IBC is a constitutional mandate. It was not supposed to be agreed on NADCO. Mano nyaka bed nyaka ket kanyo. Koro keto IBC ni ngato nok dwa keto IBC okinyal wacho ni a very big fulfillment. Mano ne nyaka tim ne election nyaka tim e country ka within the next 5 years. Wacho ni Sifuna is being used by people kendo mondo keth joluo gi Ruto. Mano han kaka pare ni wadwa paro matin wadwa cheko individuals e gini ntie joluo manogone Ruto kura, ntie joluo mapod bro gone Ruto kura, ntie joluo manokogone Raila kura, to ntie joluo mapod ok dhi gone Ruto kura. In other words, kik waket gino bed between Ruto gi joluo. Gini is bigger than Ruto gi joluo. Gini en ni wadwaro good governance in this country. IBC mondo ket kanyo ok ni nyaka nwa sama na ker mondo gino notim, to kani ng'iyo gino ka nenya ka wacha nikech ene chik mar Kenya ka gima right ni kobiro ger ni ndara kae to ngato wacho ni go na uru kura nikech ago ni ndara agero ni ndara okochuno ni go ne ngano kura nikech ogero ndara no ken pesa ne en mana ni no lobby mondo gino bikano ndara no en pesa ni ine chulo suru. Magi gik monjero wang'e ni MP biro to mi basari to wacho ni koro nyaka igona kura nikech kata ok mi basari nikech nok itimori nado kigone kura. Mano is against the constitution. Nyiso ni pesa no en mar ng'ano monjero kon jopiny kata nigone kura koto gigone kura. An mane maparo ni paro moko matindo maji paro ni kawa wacho wach mar national issues kaka engineer ne wacho mag development mag this country to ngato wacho ni gini en jaluo gi ngane no wagoluru jaluo e gini en thagruok mar jo Kenya. Wang'e ni ODM is a bigger party than joluo. Kichako kete joluo gini to wacho ni kare MPs ma on go central ka Nairobi ka gin joluo te to kare MPs ma wantiego ma ODM tiego Mombasa ka gin joluo te kare MPs ma iwinjo gima wawacho wawe kuru paro gini en mar joluo nikech jaluo e mose safa e gini molo anything else makade onge ODM party to kata ruako wa e party mar Uhuru cha dok wadonje nikech ODM party ne duong kata mar William Samoei Ruto ne dok wadonje wawe uru gimoro paro ni gini en man nyaka bed mar jaluo ni gi right ne mar go kura ne ngamo dwaro kendo ok odhi go kura ne ngamo kodwaro, and that should be the right of everybody in this country. Koro siepa maloso no timo tich maber ahinya to gima nyaka ong'e en ni nitie gik mantie chik ma onge sa ng'ato ok sae onyalo mana bedo reminded kata obed mana ker to ka en chik nyaka time. IBC nyaka ne bedi nikech kata en president no odwaro mana ni oyiere to ng'ama bro yiere no en mana IBC ok ni NADCO ema noketo ni gini mondo keti. But if you talk about issues mag piny kama maja piny yuak ni onge pesa, ja piny odhier, ja piny ok nwang' tich, nyithindo mawuok e university gi mane mowinjore walose ni ere kaka wa create these jobs. Talk ni NADCO 70% to kare 70% konem gitene nikech nano mana konem ariyo kende iwinjo kamedo kanyo Agwanda no wacho nwania Ngejo wacho ka en America kuja katiko gini. No wacho ni President William Samoei Ruto no wacho ni NADCO no emo kodhi fulfill makatango matimore. Nyuti neno ka ODM wacho ni waketuru team moro ka, keturu team moro ka mondo wang'e ne 10 point agenda gi. Ni to 10 point agenda gi ere kaka ginyalo bedo implemented nikech kata mano sirikal odagi implement. Koro gigi duto kwa ng'iyo gi osiepewa en mana nyaka wawacha dier kwa wacho ni 70% osetim to 70% no en mano kamedo kanyo at least wach mar